Bende ang'eyo ni ntiere in wuon kopogore gi jobuda langi ni sekale midhiero ma kama. Ang'o mane itimo bang' ma ere kaka ne chaki chungo kendo miyudo teko mar dhi mbele? Okay, awacho chien kacha ntiere sechegi ibo yudo ka jopur kata jopith bro bayo lwetgi ne sirikal. Sirikal bro duoko lwetgi kata bro duoko wach ne jopur, but mago ok nyal konyo. Ntiere gimoro iluongo ni collective responsibility. Nyaka koro wayiere ni gini oseyudowa, to nyaka wang'e ni wadwa dhawo kode nang'o. Kaka japur, ka midhiero ni ineno kata isechako neno kotimore, ng'e maber ni ka pok odonjo kuomi to nyalo donjo kuomi sa asaya. An kane gino timore, nanena ka jomoko ema ne gino timore negi, but ne nokabedo gadiera ni samoro an nyalo bedo achiel kuom jopith mane dhi bedo affected. Gima nyalo timo mokwongo en ni kapo ni in gi rech ma pok oromo kayo kata ma pok oromo uso, inyalo ywayo cages magi iter kumiluongo ni safer zones, kata kuondego mabet ka oyangore mani thuolo, maponono ni muya cha kata chilo chande obire to ok chope e yo mapiyo piyo. En kuma bor kata kuma paka goyo kendo saidi. Mana achiel. Kapo ni in gi rech moseikore, ber yombo koth, ikaw rechno itere chiro ka chiro nitie. To seche moko shida magi kamagi kuwuok Lydia, tiyudo ka chiro bedo gi problem. Response mar chiro, kech ing'e ni market bende nyaka bed gi response mare. Iyudo ka sechego rech o flood market. Seche ma rech ose flood market, japur hinyore nikech nengo ni piny. I remember higano ma 2021 kana yudo problem, ibo yudo ka sechego jonyiew rech koro mi nyaka siling 15 kuom rech achiel, rech maduong' moromo uso kata siling 300, nikech koro in desperate, nikech koro gineno ni mane sama gimbe koro ginyalo nyonie. To samoro bende ok ginyoni nikech rech koro samoro odhure chiro, nikech nitie gimiluongo ni the market has been flooded gi rech. Koro gima wanyalo timo en achiel, wanyalo ywayo cages wa kapo ni rech pod tindo, watero kuonde ma gin safe. Ariyo, wanyalo tero rech e chiro. Seche moko ok wanyalo tero rech e chiro nikech nengo mar wadhi uso godo samoro rach, samoro chiro no bende koro onge nikech ng'ama dwa nyiewo rech no bende koro onge. Gima wanyalo timo, wanyalo kawo rech wagieki water e storage facilities, kuondego moyangi mag kano rech manyalo ting'o tons modhawo mag rech kuom muda moyangore, kapo ni pod warito mondo chiro olosre kaka jopur mondo mi wadhi waus rewa. Samoro jopur biro penja ni to storage facilities ni kanye? Lydia duoko wach kuomi.